Nyalo tiyo godo. Ati gi kaunti ma Siaya, kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono nitiere dongruoge mopogore opogore ma bende ibiro bed ka ichwalo. Nitiere group mago mag jolony mawuok e gwenge mag Nyanza mong'ere kaka Nyanza Professional Caucus. Odiochieng' ma kawuono gilimo kaunti ma Siaya dongruok. Gibiro bedo ka giloso gi sirkal kaunti ma Siaya mar neno ni keto mwandu chenro mar dongruok inyalo tim nade. Nitiere jofwambo mag kaunti ma Siaya ma bende luwonwa wach Ojwang', weche gi duto gin mana weche ma bende ibiro bedo kigeno e weche magwa manyien chakre migago. Par ni weche duto te ma bende biro bedo katimore e kor gwenge ma pacho ka, wan iti to bende wan wang'i. To bende ibedo akicha nikech wang'e ni kodh El Nino mana kaka piny owacho bende nowacho ni ma koth mosebedo ka chwe en mar El Nino. Koro ibedo akicha gi gimoro amora ma itimo. Koriwo rwakruok, ine ni ifundri ibedo maliet, nyithindo bende sani ni dala, gine ni gifundre e yo makare mar mondo mi tuoche motenre kod koyo kanyakla kod kachocho kata bilharzia kik mar mondo mi omakgi. Dakika 21 tok saa 3 mar okinyi, yienda mar mondo mi atike gi kanyo nyawadwa Cleophas Oluoch osekre makare e twak ahinya ahinya kotenre kod chal mar ochumi e pacho ka. Dibed ni ochumi ma pacho ka lwar? Tudri gi Cleophas Oluoch e twak mar mondo mi ibed gi ng'eno. Kik idhi mabor.